Nduku, mano nyiso ni lony ma pacho ka pod ni pinye gin medruok mar rochruok maricha dhi mbele. An anyalo wacho ni wiwa man kamoro achiel. Iwinja? Wiwa man kamoro achiel. Taben wiwa en wich modongo. To dwa chako ng'eyo ni gik matimore gi onego wagenge kama, onego wagenge kama, onego wagenge kama. Iwinja? Mane momi neno ka gik mang'eny investigation lal nikech kaka sin nobed approached. Iwinja? Yeta kanyi neno kaka mujumbe kanyo nindo. Nyaka raia ni but mtoka. Te chik dwaro no crime kotimore. Police mokwongo kanyo en ogeng'o kanyo bo mak gimidono crime scene. Ngeche ni immediately jo Kilimani nyone obenoso de kacha bogeng'o kacha kore dwaro jo scene of crime mundo bi. To nyaka gibi ga medical examiner. Kara nye be nane mujumbe choso chopo Nairobi hospital. Bu daktari o declare ni chunyoso a. Ngama nye kwongo kanyo en ja CID mar medical examiner. Kesa ni ngama gire lion en daktari ma Nairobi hospital. Manyalo migi a wrong version. Kada nyalo migi the correct version. Kej probably sitimoko nye na physician. Ngama nye nene na generally. So gibro rely on ngama bro dhitimo postmortem. And postmortem is the end result. Koro gimi konyo ontongi. Iwinja. Mane omine oka evidences gisiye moko tie gi up thago ji. Tangu miangisi ni backstory duong. Jay Bonyan kago kinyi. Ene man wang ka ongegi mawachi journalism. Kecha neno ko golo wacho na wakwonga noni story manyocha o kabondo gi. To achak wan ugo motimore gi. Bua chop kama mujumbe bodhi ogo report. Bang mano. Dingengra sani lawyers mang'eny wuoyo to pogi di cheko no OB kama ni mujumbe ogo report. Be OCS no delegate the matter. Kose no nene anena kanyo to weye. To kano omiyo ng'ato bo assign. Ng'ano be nogo no mujumbe sim. Mundo mujumbe odhi ondiko dhoge. To kano ogoyo ne giwacho nang'o? Kane ogoyo. Be mujumbe no odhi bondiko dhoge. Kech mujumbe mene nyaka mijogi yo magitimo go nonro. Anongo story njo moko dwa nega. Owache na ngane. Jogo biro ndiko dhoge. Kata nwangi yo sim. Itero sim ni. To sim ni dhi forensic analysis. Tigolo data. To koso gol data tichako lowe. Koro biro gimilo no secondary evidence. Koro secondary evidence yema lead ji. Number 2, you CID onge haja mondo Kenya spend pesa double. Niketo CCTV mogi monitor. To traffic to gilando pile ni kiwinjo over ni the road is okay. One monitor one choro ni gimora morane kare. To CCTV to ngamarango to ongi. Kika kuri winjo the story mabiro. Teni jogi owuok mtokani odhi sijui kama ochung ujogi odhi hotel motimore nadi. All this time CID on duty donetema man Central, man Kilimani, man Kamukunji. Koro nyiso ni wang' saka